Oh. Today is today. Kawuono en kawuono. Ok anyal bedo ni ng'ato bokore romo koda e ndara ni koro ramiye gweno obole e bwo jiko. Obole e bwo jiko nade? Ka koro dhier an aneno ka dhier wuok kondele ma baro ni dhier madonjo ne migosi ma dhier oluoko cha. Ang'o mane pidho gwen? Na? Nokona ni nothiano na wach ni naketo gwen lockdown. Lockdown ok mara. Dhano no giketo lockdown. Gwen eka keto lockdown shida ni nang'o? Grogon! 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 Nyathini tinde ok bed dala kaendi, iluonge aluonga to ok owinji. Grogon! An magi gik moko be nyalo. Nyaka nyasira to giri onge dala, kawuono dala chala chala gimoro nono mobol pangla. Eh? Iluongo ji koni ng'ato onge, iluongo japolo koni ento tiende lit tinde ok owuothi. Ng'ama iyiene yes. Ipenjo ng'ama mokethore. Ineni kwan dwonda didi? We ng'iyo kama ing'iyono nasekweni od gwen manyien ok ing'i kamano. Chungi kae. Duogi koni. Dogi koni. We ng'iyo tong wanga sama wuoyo kodi. Dog chien. Duog mbele ka. Chungi ka king'iyo kama. Gwen gi ineno gi? Eh. Kwan gi ane maber. We kwano gi gini kwa kwanyo gi chunyi kwan matek ka winjo. Achiel, ariyo, adek. Mago adek. Dak imed kwano moko ka. Ang'wen, abich, auchiel. Kwaro ok ane moko. Idwa gwenye gi gwen donge? Ok adwa gwenyi. Idwa gwenye gi gwen gi donge? Nade? Koro in total ikwano gin adi? Mago seven. Seven. Eh. Gi pachi ne gin seven. Eh. Achiel odhi kanye? Achiel. We ng'iyo we penjo ni achiel, achiel odhi kanye? Achiel dong' nwa nwa. Notimo ang'o? Ah, na, ah, we, we, woso, bi kae, di, nyathi, bed ka, bed, bed ka, bed ka, bed ka. Kwan gi kenda, ka yudo ka gi krem gibiro yie. Golo gweno achiel onge ka. Ma mong nyaka bed onge wachni. Magi emomiyo iya wanga samoro anyalo go ng'ato, anyalo rudho uma e kor ot machak aduogo aneg ng'ato piny nikech gik maloso an aloso goods. Grogo nagoli ka. Ah, Kweru dong' koro gweno kwaru kwaru ne. Nyathi cha iluongo ni ng'acha, nyathi moro muwacho ni iluongo ni ng'acha. Nyathi, nyathi bi ane kamera. Ka. Sebiro. Chung kacha. Nagoli migori ka eri. Bika, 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 bika. We luor, we, we ndekni. Grogol. Yes, yes. Chungi ka. Chungi koni. Inyakwar ero ka eri. Nyakwar mok ahero. Wacho ni baba ume onego ng'e ni nyakwar mok ahero. Ineno wuoyi ni? Eh. Ma iluongi ni ng'a? Iluonga ni Ikia kata nyingi. Kwaru nyi- Ang'e nyinga. Nyinge no Wiya tek. mowil go matin. Yaani wiyi owil gi nyinge. Dong' she is running mad. Ok awuo kodi, ok apenji. In ok apenji. Ha? Omera Naswa, iluongi ni Naswa, bi ka. Naswa, iwinja? Eh, awinji. We ndekni ka. Aseweyo. Wiyi nyaka bed ni ok ber matin. Taeri, adwa napuonj nyaka university. Ang'o ma dwa chung' sani kaka mbunge? Donge ing'e ni nakawi kucho ka ng'e ni weekend ing'iyo na gwendi timo gik moko. Eh. To Monday to Friday idhi kanye? School. Kochakore kawuono kik aneni e od gwen ka. Kwaru koro atimo ang'o kwaru yawa? Ipenja ni itimo ang'o? Inyathi marach, wuoru wang'e tek. Japolo ma wang'e tek, ok adwari in. Babu olemo ne ji, babu kendo wang'e tek. To ok idhi konyo ting'o sadaka. Idhi konyo choko sadaka, idhi konyo timo gik moko e kanisa. Dong' mano be konyo ga kwaru. Eh, midhiyo, wan gwenda to aye. Dong' gwen be en mana marwa. be. Maru mano. Gwen maga. Iwinjo Naswa. Eh, awinji. Kochakore kawuono, Eh. ibiro kwano gwen gi gokinyi, ni gin adi, tikelona report. Eh. Godhiambo ni gin adi, tikelona report. Nyaka gichiem, nyaka gitim ang'o? Nyaka gichiem. Nyaka gitim ang'o? Gichiem. Kik imina gweno gololi. Ok abi miyogi. Kik imina gweno kokoto. Eh. Iwinja? Eh. Adwa ni miyo gweno ang'o? Chiemo. Chiemo chalo mage? Omena. Mhm. Mchele. Mhm. Gi moko modongo. Modong' gin mage? Ai, babu. Dong koro in i understand. Chung king'iyo pek ka gine understand ang'o? Understanding mar good language mane? Omera. Gwen imiyo ochong'a, omena, mchele, oduma gi mamoko go. Eh. Awacho nang'o? Ibe amiyo gi chiemo. Oduma, ochong'a, We ng'iyo omera. Omena. Ja, magi gi chamo. mamoko go. Ha? Nona mauru gikno. Gi mamoko go. Mamoko go gin ang'o? Oduma, Ha? ochong'a, Aha. omena, Aha. mchele, Aha. gi mamoko go. Mchele ok imigi mang'eny, ok imigi mchele motimo kite, motimo ang'o? Motimo kite, Imigi mchele modar, motimo nade? modar. Sukuma imiyogi ma fresh, iwinjo? Eh, Lum idhi iporonegi, lum ikelone kanye? ka. In Malawi. Yes. When we there, sometimes the rain is so high. Yes, acidic. The rain is so low. Very acidic. Ay, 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 acidic. Yes, very acidic. Actually. I love that. I love that song. Yes. So acidic. Yes. So Very cold. acidic. Very acidic. In when I'm in Uruguay. Yes. Sometimes when before I meet you in Malawi. Before you met me. No, yes. no, no, no. Yeah, yeah. So cold, so dark, so roundly. So roundly. Yeah. What's roundly? What are you saying, my brother? No, roundly like the roaming cloud. The roaming cloud. Crowd is so roaming cloudly. Nimbus, nimbus, nimbus. You know, Nimbus, the cloud that represents rain. What are you laughing? Nimbus, nimbus. Yes, yes. Nimbus. The one that brings rain. That's the one that brings the rain. The rain. Yes, yes. Nimbus. Yes, nimbus. When I was in Uruguay, yes, those nimbus were not there. In Uruguay? They are missing. You know, mostly, yes, nimbus appears in Malawi, yeah, Qatar, yeah, South America. South America? Yes, yes. No, no, no. The nimbus I know, you know, is in Lesotho. No, in Lesotho, yeah, yeah. In Lesotho, we find killers. Killers? Yes, not killers. I don't mean killers. Mm. It means killers. Mm. Yeah, in Lesotho, South America, and what's funny? What's funny? What's funny? No, yes, I'm from Kadongo. You know, my dad. Yeah, your dad, your dad. My dad was an African. African, in no? fact, he's from Kadongo. Kadongo, yeah, Kadongo, yeah, yeah, yes. Yeah. Then my, yeah, Kabondoka. Yes, yeah, Kabondoka. Yeah, Ajakabondo. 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 Yes, Ajakabondo. Hey. Then my mom, Switzerland. Yeah, yeah, from Switzerland. Hey. My mom. Yeah, your mom. Come from Switzerland. Switzerland. Yeah. Mano misungu. Yeah. Mano samora samora wasa dokode. Yeah. Eh, utinde madongo. She's just brown, beautiful. Ah, mano misungu, mano samoro. Short lady. Mano samoro and girlfriend na. In Switzerland. No, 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 no. No, you can never date my mom. I mean, she's not of your age. Yeah. No, she's not of your age. Age is not matter. Huh? Matter is in Uruguay. Yes. The matter is the smiling. Actually, actually, and actually. The, you know, the color. I first thought that you were mad, but now I'm coming to understand. Oh. Yeah, I first thought that you were mad when I met you in mad. Uruguay. Yeah. But later, mad. I first thought that you were mad. I mean, the way you your reactions. You are that thought. How you acted, you know. You are how you look like. You are dark, short. You are talking. You are tummy, you know. I thought. You are talking. Do you know them? In Africa, they are beautiful ladies. You know? You are talking. Last time you were talking, you are mad. Do you know them? No, no, talking mad. Can I get one from Africa? I mean. They're beautiful, you know. Yeah. Can I have one? No, no. Why are you getting confused? Do you know? No, I'm confused. Okay, confused, man. Huh? Okay, confused, man. I'm confused. No, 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 no. Iti mango itoka. Imulu fuguna. Imulu fuguna. Wuri ya poloni bika bika bika. Inoka. Hey, hey, hey. Jaduong, ang'o misiko na isiki ywayo na nyathi pile pile? Ang'o marach kodi? Grogon, bi. Ang'o misiko pile pile ywayo na nyathi? Isiki rundo rundo na nyathi. Idwa nyathi nani obed moral? Eh? Ibacho kodi onge. Onge gimiwacho koda nadi jaduong jaduong ma iye lit. Magi to kodi timo ang'o? Ikaw gwen itimo ni lockdown. Eh? Biane ka kobod. Abi atimo ang'o? Chung batha ka. Chung ta chung, chung ta biro chung ka. Grogon. Dhiyo, dhiyo nyathina dhi ywe kendo koluongi kik ibi. Apese. Ng'ama nyocha omiyi thuolo mar kawo gwenda kane idhi ibulo. Ni ibulo ni jaodi ma japolo. An Jaduong' Adwa iwanga ng'eyo maber. gima njo omiyi thuolo ng'ama njo lweti go kikawo ni imulo go gwenda adier adier gwenda imulo mikaw mibul mung'adi muted ne japolo nikech ko japolo tur. An mana aore kuma noturen. Jaduong', ing'e ni wega keta e gik mafuogo. An dine an apisi kaka chal ni, dabi nadonjo e od gwen amako gwen. Eh? Naso chung' malo kanyo. Ne. Nyalo miya nyalo mama ni To sani to ma to mane, ma to mane makia dala ka, ma to mane, ma nyathi ng'a? Kuma na keto ipenjo ma. Ma nyathi nyaka rateng', ma mora teng' mana ka nyathi ka nya ka Ah, nyaka winj we rateng', ko eh? mondi nyathino Eh? agole mana Migori. Eh. Nyathino no okaw in charge mar ng'iyo na gwen ka. To gwendi molal no kipenj nyathicha. Nyathino nikoga wendo ma kok obiro. Jaduong'. Gima wuok ne we wuok sama wuok kodi. Ichiko iti malong'o. Ng'ama nyo omiyi thuolo mar kawo lweteni maboyo boyo machalo lwet ong'ergo ni bulo donjo na okae ni dhi kawo gwendi bulo. Ni bulo japolo jaodi ma japolo. Jaduong' achaye we nikech idwa chung'. Ha? Dhi ipenj nyaka rateng'. Nyaka rateng' ema ohero gweno. Kobiro dala ka nyaka nodonj dala ka osiko olidho mana e od gwen gi endo. E olidhe. Donge gin ema ne gikelo nyaka ginyisi ni mondo iger gini endo. Nyaka rateng' ong'e wach gweno. Naneno kochamo sup kendo sama nokalo buta lwete ne dum gweno. Mwapenje, mwapenje ni to suya madumno to en suya mane? To nyisowa ni wachamo dwele. To machani ok en dwele. Machani en gweno. Gweno nyaka rateng'. Nitede ne ng'a? Eh? Kuongo nitede ne ng'a? Akia? Donge aparo ni uchamo gweno? Wan tinde kaka ne chuorwa tuo, uwewa kanyo gi kech an gi nyieka ting'e ni nyieka be manyoro nigi nyathi matin. Wan wasika sika ni wan koro wan kanyo. Eh? Koro iwuoyo, ineno ni iwuoyo, koro ineno ni iwuoyo, koro i convince ya, i convince ya ni koro ni gweno no koro ki owuog e pacha ni koro ni koro nyaka rateng' okawo gweno. Nyaka rateng' pok nomulo gimoro dala ka. Nyaka Jaduong'. Rateng'- Ne, awuok kodi e pesa. Jaduong', jakarateng' man gi jiko mibule gweno. An pok nonyiewna jiko dalani, an atede kendo. Nyakarateng' ema yande waneno kaka oting'o jiko. Oteng'o malich oting'o nyanya gi kitungu gi roiko. Eh? Nyakarateng' ema ong'e kama gwendi nodhiye. Apesi ma gima dang' awach kodi, Eh. gima awacho gi chi wuoda onge. Eh, Aina, aina. de bed apisi di koro igo koko dong neno ka nyisi adier. Wuog wuog omna kiful ago ka. Kiful ago ka. Kiful be ok igo gwen gi endo, gwen moket ni curfew, gwen oket ni lockdown. It doesn't Wan wadak matter. mana gi Awacho ni chicken and kendo bread. awacho ni we duoka. It doesn't matter. An mag loko aketo lockdown kendo an ema go It, kiful. it doesn't matter. It will matter for us. To gwen gi. Kwanza Grogon. Grogon thuon moro nonego bed ni imiyowa ka dong iparo. Dong iparo jaduong'. Mago onego weche bed ni- mago yaliyopita sio ndwele. Soda. Inyiero ng'a? Inyiero ng'a? Mago yaliyopita sio ndwele. Toka hapa. Anyiso jo. Kendo awacho ni Kiswahili maber. Eh? Awacho ni Kiswahili maber yaliyopita sio ndwele. Jaduong'. Jaduong', ing'e ni wego koko tidwa chung'. Ok ago koko. Abo awacho ni In awacho. fact, you are wasting time. Onego bed ni idhi manyo kura. Dong ing'e ni onego bed ni abe adhi manyo kura. Apisa biro wacho ni wach mibiro mago e piny ka. Ok awuondi. An to ok alwar. Ok adwa duokora gi chi Jaduong' wuoda. an to ok alwar. Kendo nyawanga matek ma samoro ka iwang' tanyalo rudho uma e loko mondi. Ka chung' to ok ibi bedo kaka ineno ichung'ni. Abiro hinyi. To ok adwa timo mano. Nyasaye odagi. Be ing'e gimomiyo mamwa nochaka apisi gi babawa? It doesn't matter. Nikech apisora. No, it doesn't matter. Wuogna ka. Kendo kik anyisi dho gwen dho gwen It ka. doesn't matter. In kaachiel gi wuodi we asiem wang'i mogik. Hey. Wuodi kik ane dhoge ka. Wuoda te wuon lowo maka. Ineno? Nyacha ibe lit, jaduong' iyi lit. Ikawo kama wuoda onego bed ni gede, igere od gweno. Jaduong' iyi lit. Ang'o momiyo imuko od gweno machon? Grogon kik luka. Ineno ka. Kik odonj ka. Okadha kadha noluwo ka. To kik oluka. Ineno kama kama iwacho no kibluo. Ineno ka. Me kuma We awasim. Grogon boluwo. Ka kodhi e od wuon gi. Olugi ka. Olugi koni. Kochomo od wuon gi. Kik anene distance 2 meter away. Chalo mar corona. Ineno ka. Keep meter away kata 2 meters away. Mano Ka. koro. Ka ok adwa ma nene go. curfew gi lockdown mar Grogon. Ka ok adwa nene go. Imilori. Ha? Imilori. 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 Ineno gwendi gi. Adwa wacho ni nyaka rateng'. Tawacho ni nyieka. Wadwa chamo gwen gi. Magi wadwa chamo te. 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 Magi. Em. Jaduong' imiyae no. Anatuka, anatuka jaduong' manogore len 60, 64, eh, 64 cha mane ma Kenya yudo uhuru. Ok en 64, macha cha ne karang'o cha ma Kenya yudo uhuru cha. Ok ema nanege ng'ato ka. Anege nyathi msungu moro kane tugo koda nokawo gine. Akawo mana tol, to aketo e tiende, aduode motho. Ok awuondi. Anege mana adeye mana gi tiende. Kendo japolo biro yie ni inya ted gwenda ni tedo gwenda nikech japolo. Jap kawuono an ana ka indie ma koro agoyo raundi matin ka ok ng'ato donje. Japolo kik beda gi gine no. Okelo na nyithindo kama dwa maya. Nyathine ma wang'o ngotore ni. Chieng' moro aneg nyathina akia ni nakawo nyathine adek gango. Nyathina pod abiro nego mana gi chak chak gi chae. Ema obiro madho moyieng' ma nyathi oyieng' ma koro nyathi neno neno. Ema abiro nege go. High school. Gwen gi be ok adwa neno nyithindo. Ng'ato kik awinj nodonjo od gwen ka. Un be kik ubuk wuok oko kaendi ni grogon siko neno ka. Ha? Konyo to yuru ma iye kae. Ha? Hi, beautiful ladies. Hey, hey. You know them? Yeah, Makuo. Hi. Hey. Wow, you look beautiful. Yeah, you mera. Thank you. Eh, Yeah. Nango yawa. You know her? Eh, beru yawa. Hi. Habari. Watiere. What are they saying? Gintiere, gintiere. Oh, meaning They are there, they are there, they are there, they Yeah, are there. actually, I'm called Victor. Hey, ndalo mang'eny. I'm called Separate. Ndalo mang'eny. I'm called Separate. Asarani huyu ni nani? Omoso. Eberu kawe ma Yes. mama. I love Africa. I love Africa. Mama Nyawanda. I love Africa. Huh? They're beautiful. Look, Look at that. Just Nauliza huyu ni nani? Huyu huyu ni ndugu yangu mwenzie. Huyu ndugu yangu mwenzie. We can push together. Right? Are you going this way? No, no, swear. Are you going this way? No, this way, this way, this way. So this way, this way. We can go together. Asarani, asarani, asarani. Mbona yuongea sana huyu? Let me, this is my cousin from another man, but that's luck. This is my cousin from Switzerland. Yeah, no, Switzerland. Anaongea, anaongea tu, anaongea, anaongea. I come from Switzerland. I love ladies, yeah. I love ladies. Yeah. Yes, sasa. Sasa nyumbani. Eh? Uko naenda nyumbani. Hey. Kwenda kumwona mzee. Hey! Mbona? Mzee yako. Mzee yako. Yes, yes. Wewe ulishapata? Yes. Hey. Hey. Glad to meet you. Glad, very glad. Eh, mzee, mzee yako nyumbani. Eh, jadungu tiere. Jadungu chung, jadungu di chung em ginene. Jatelo maduong' kabisa. Hey, dong mzee. Yawa. No. No, you will have one. One. I can have one, right? Hey, why not? Why not? Why not? I mean, not? I can have one, yes. No, yes, no, no. Yes. Oh, no, no, not one. No, not now. Tumetoka Malawi. This is my friend. Hii ni marafiki yangu. Very good friend. Yeah. I met him. I met him. I met him in Malawi. Asarani wewe na wewe mmetoka umesema wapi? Malawi. Malawi, Malawi. Yeah. I met him there. I first thought that he was mad. Unacheka, unacheka. Mbona unacheka nini? Unacheka nini? Yeah, we just landed. We landed in the morning. Just landed in the morning. Wanasema umetoka Malawi hawa. Yeah. I met him there. He was just mad, you know. No, I accommodated him. My friend, my friend, my friend. But you want to head to our home. Yes. Don't just shut up the madness. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's a very good friend of mine. Umekaribisha nyumbani. Yes, yes. Yeah. Safari sisi ni wageni wenu. Yeah. You mean we are going together? Yeah, together. In the room? No, no, in the room. Why? Wait. Baba ontiere. Baba ontiere. Bine, bine. Separate, separate, separate. Watch room ahe. Watch room ahe. Jaka bondo kai jaka room ahe. Mama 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 gine. Ma nyako mama ntida la ko mama wan gi wat kai. Ling ling mos. Just relax. Just hold on. Eh, sawa. Eh, tu tuna tuna tunaongea together. But I just love her. I just love her. You love? I love her. You love Is her? it wrong loving someone? You love two of them or one? I love both of them, but I want to have both of one. them. Yeah, yeah. Choose one, my friend. One, let me choose. Yeah, choose one, my friend. Oh, smile, no, no. Beautiful lady. No, not smiling. It's a lunchtime. No smiling face. No smiling in Africa at lunchtime? In Malawi, yes. In lunchtime, no smiling face. Yes. They are angry. Actually. Oh, yeah, just... Okay. Nyumbani, We nyumbani. can go. We can go. Yeah. Yes. Mzee. Mzee, baba wetu lai raundi atakuwa mbunge. Niko na cheda hapa 1 trillion. 1 trillion? No, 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 no. You mean you are having 1 trillion? No, yes, I have it. Mary, yawakaraja mbunge to kipoki wacho na yawa. Hey! Long time. Baba chungu sana. Huyu uje ueleza huyu dada yako kama babangu anasimama mbunge. Alishamweleza. Isipokuwa tu ni We. kama amezaa. Hapa Eh, seche mo- moko eh. wiya nowil. Eh, wi nowil nonyisi ni mweleza kabisa. Yes. Eh, eh, muno eh, mweleza nonyisi kabisa. Eh. Eh, eh, stop, stop. This is the no-go zone. Kuna nini mbaya? No, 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 no. Let's go. Ah, no, no. Ah, no, no. Ah ah. Ma, ma, this is our home. Oh, But, here. but Eh. we have Okay. to. Ah, no, no. Hey, separate. Simama hapo. But we are We have our rules in our home. You have No, no, no. Just, Hey. just stand here. Yawa. Kuna Just, nini? just stand here. We have our rules. When you get in our home, you have to no separate. Hey, We are lazima home. Welcome. lazima My- tuko na Wawinja umba winja. umba Wawinja tuko na winja umba kali. Eh, sasa tuko na babu Wagir. Baba wetu ni A mkali. minute, a minute. Kuna Iwinjo? shida gani? Si mimi mzee Dong namjua. wadonjo ga ka. Ah, ah. Yawa. What are you still Mokwongo waiting mzeno. Osiepwa. When I was away, Yes. I went with the rules. When we came with the visitors, we have to the rules. Actually, Babu Wagir ka. that's true. Iwinjo That's gino? true. Babu Mimi Wagir mzee kae. namjua. So Kasto Iwinjo. second of- Iwinjo. Wan ah, ka awinjo. wadonjo ga donja. Uwe, udonjo ga donja. Wakwang'o tirwakowa That's a maber. mistake. In short, you have your own rules that guides your home. Yes, yes, separate. Yes. This is my friend from Switzerland. Yes. In our home, Yes. when you enter here, Yeah. my father Yes. is so harsh, So harsh. so harsh. Oh. He is right to be a MP in this area. Ni Oh, harsh. He's so harsh. Okay. Eh. So us. So harsh. Oger, oger matin. Us, what Oger, do you- oger, oger, oger kapilo matindo. So is arrogant. Ah, ah, oger arrogant onge. Oger kapilo matindo. Oger. Kapilo matindo. What's Iso, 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 iso as kapilo matindo. Harsh. Eh, Asara nisituingie ndani bana. Eh, umejua vile babangu wanafanyanga watu. Kabisa mimi namjua mzee. Yeah. Unaingia na taratibu Ng'ama rwako ga ji maber. kabisa nyewe. Wadonjo. Are you single? Kaka ni discipline. Can I have your number? No, no, eh, eh, namba ikaw nade. Wabo wuoyo. Bang' ma. Excuse me. We wadonjo. We mondi, mondi. We mondi. Let me pick. Yawa. Eh, amba wuoche. Amba gini akia. Asara ni yawa ya mleje za. We mondi. Are you sure this is where he lives? We mondi. Are you sure this is their home? Eh, kae to kae da. Hey, don't don't. Naomba tuingie Asara. Naomba tuingie. Unaomba, unaomba nade? Unaomba na tamba ng'iyo. Asara ni ukiwa wadonje yawa. Bas. Ang'o marach ma Can you shh? Silent, silent, silent. What is it? Yeah. Hey, baby, don't. Hey. Ang'o marach? I just need your number. You know, we can communicate further. You know, I My I like number? you. I like you. Like me? Yeah, you're so beautiful. Eh? You know. Beautiful? Yeah, you're beautiful. I love your body. You know, You're just okay. Ah. So I only need to have your number. You know, we can associate better. You know, we can talk later. Ubudo, ubudo. Ay, oh, Excuse me, please. Can I just Ay. do something what? small? Then Ah, separate. just a minute. Ah, Just a minute. Just a minute. Asarani. Excuse me, please. Can you just Aye. keep quiet? Let's do this together. Excuse me. You know, okay. I would love to know you better. You know, I don't know your name. You don't know me. Yeah, so I think we can do many things together. We can interact. You are my visitor, man. You are my visitor, man. No, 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 no. Just a don't minute, wait. my friend. No, only Asarani. no, no, Okay. no, no, no. What Okay, do you- please. You are my visitor. Can I just have your number so that we talk later? No, no, no. We can talk later. I have your number. I give You're you my her. friend. No, no, no. I no. welcomed you in. No, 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 no. I accommodated No, you. no, no, no. Wadhi, wadhi. Ibi lokori nyaka windu makelo. Kwenda. Kwenda. Maja kabondo. Ai, wachno.